Bad migao mar pur kokalo kuom migao mochung' ne timo nonro e weche mag pith jamni kod cham e pacho ka Kalro osedho chenro mar kedo gi landruok kute kod tuoche mamoko mag cham mar medo jiwo keyo mar jopur e kaunti ma pacho ka. Ka gitudore kod kaunti ma Homa Bay, tiegruok anoero mar ng'iyo miyo mar jopur e alwora ma Homa Bay ok bed gi yudo ma malo ka koro en okang' ma bende biro konyo kaunti no yudo chiemo e rang'iny ma malo. Tiegruok ma kamaeri itimo e kauntis ma Homa Bay, Migori, Nandi, Kakamega gi Bungoma, kama gimiye jopur riekni kod lony ma ginyalo miyo godo. And today we have released the team of experts to go and work with our farmers on matters plant health. They'll diagnose the disease and they'll give recommendations, and that even the next stage is they will also support them on the management, especially if it means spraying. Like for example, foul armyworm, they can contract these experts to spray for them at a small fee. So we are expecting that this goes down to the wards, because we have trained the 150 experts and we have the plant clinics, 30 of them. And we have the Kalro experts who be like consultants who can be called upon if they are stuck on how to identify the disease and other management. We have been doing this project now since 2023, and it's centered on a holistic sustainable approach called agroecology, and where we say the use of external inputs should greatly be minimized. So with this approach, of course, we're going to see harmful pest control products. Ka ok warito chambwa ne kute kata mana ne tuoche, to japur pile pile iyudo ni okoso atamalo 30 mar keyo monego bed ni okeyo. Emomiyo county government ma Homa Bay koriwore kanyakla gi FAO ne obedo kod paro ni mondo mi wayud kaka wanya chopo ne jopur rieko mar kaka ginyalo rito chambgi mondo kik oketh gi kute kaachiel kod tuo.